Duond od buche mopogore opogore mayudore e kaunti ma Kilifi koro ochako ndiko jokanyo manyien. Kwan mar rowere e kaunti ma Kilifi ni malo kipimo gi kwan mag jogo madongo ka jotend duond buchegi manyo yore mag rwako rawere duond buchegi. Kata kamano, rawere koro ijiwo mondo omak motegno telo mag duond buche mondo gibed gi thuolo mag kelo lokruoge madwarore. Youth kutoka Ruruma, youth kutoka Mawesa. Sisi tunafanya tunayofanya, lakini nyinyi mna jukumu ya kuendeleza ukombozi wa mwananchi wa pwani. Nyinyi kama pwani nijisimamie kisiasa, it is the youth, it is the youth. Na ndio maana nikamwambia mheshimiwa, niitie youth tuzungumze nao, wajiandikishe kwa chama chetu. Na mimi nichukue fursa hii niseme kwa niaba ya mimi na wakazi wa Rabai, tunataka kusema kwamba tunaunga mkono uongozi wa chama chetu cha PAA, na chama chetu kiko imara kabisa, Bwana SG.